Nyakwarom Gajwang' kamoro amora mintiere, chenro en mar mbaka oromo saa adek osekadho dakika ochiko osekadho tok saa adek mar okinyi. Machiegni chenro mar mbaka oromo mantiere ka mar tai chakre sani nyaka rom kanyo saa abich mar onyango. Mbaka oromo Nyakwarom Gajwang' chako gi chal mar fwambo bang'e weche mopogore opogore ma bende waikoni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien. Bang' mano Nyakwarom Gajwang' abiro bedo katayi e twak okinyi ma kawuono. Moko kuom weche mwaluwo Nyakwarom Gajwang' achiel kuomgi en romo mago mag jood bura ma bende dhi nyime e kaunti mano ma Nakuru. Romo ma kamano timore e gwenge mago mag Naivasha e magawa moro Nyakwarom Gajwang'. Odiochieng' manyoro romo ma kamano noyaw kod spika mano mar od bura mar National Assembly mano Moses Wetangula kama bende nolose romo mago ma bende dhi nyime Nyakwarom Gajwang'. Ka nyaka sani en romo ma bende gilose kotenore kod weche mag telo, kaka inyalo ng'i weche mag somo, weche mag thieth e kind achiedh nade mamoko ma bende piny Kenya osebedo ka kadhe. Par ni romo ma kama Nyakwarom Gajwang' gibedo godo motelo ne yawo National Assembly, mano od bura maduong' ma pacho ka, ma bende ibiro bed ka iyawo ayanga kendo e higani chakre ne gidhi e yweyo Nyakwarom Gajwang'. Ibiro bed kiyawe chieng' tarik 10 dwe mar ariyo higa mar 2026. Jofwambo magwa nitiere e gwenge mag Naivasha, gibiro bedo ka giluwonwa gigo eko ma bende ibiro bed ka itwakie e romo mar jood bura odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano Nyakwarom Gajwang' bende nitiere romo moro ma bende obag kod apis mano mar jomin wach e pacho ka, mano jomin buche kata Director of Public Prosecutions odiochieng' ma kawuono, ka bende gibiro bedo ka giyango kaka inyalo da dho nyithindo e okenge mowinjore nikech nitiere ng'ur mopogore opogore ma bende osebedo ahinya ne nyithindo ma bende osebedo kata mana kichwalo e doho. Okenge ma bende kaka itimonegi da, kaka idayo dhogi Nyakwarom Gajwang', kaka ikawo pachgi ok osebed ka itimo e yo makare. Omiyo odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giyango kaka onego bed ni idayo dho nyithindo e yo makare. Ahinya ahinya ne ute fwambo Nyakwarom Gajwang' ma bende osebedo kata mana ka dayo dho nyithindo ma kamagi. Bende par ni apis mano mar jamin wach maduong' e pacho ka Nyakwarom Gajwang' otudre kod riwruoge mamoko mago mag okinde mong'ere kaka Lawyers Without Borders mar neno ni okang' ma kama oket e tim. Koro mano duto te wabiro bedo kwaluwo odiochieng' ma kawuono. Gi weche motenore kod siasa, odiochieng' ma kawuono bende duond bura mong'ere kaka Democratic Party of Kenya bedo bago romo ma galamoro ma bende kelo jokanyo magi kanyakla ma bende gi dho ngere iluongo kaka NDC Nyakwarom Gajwang'. Gibago romo ma kama e kar jot mano mong'ere kaka Ufungamano House ma bende nitiere buore Nairobi. Par ni duond bura mano mar DP jatende emineno ka Justin Muturi mane en Attorney General e pacho kae. Koro odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwa winjo ni romo mar jokanyo mar duond burani gin ang'o ma bende gibiro bedo ka gitwak ahinya ahinya e kindegi ma bende siasa osechako mako mach e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Romo margi Nyakwarom Gajwang' chako ka onoromo kanyo saa 4:30 mano mar okinyi. Jofwambo magwa biro bedo ka dhi kanyo. Romo kamano kochako wabiro bedo kwawinjo ni en ang'o ma bende dhi nyime. Kopogore gi mano bende odiochieng' ma kawuono nitiere weche mopogore opogore ma bende timore buore Nairobi. Bende riwruok mago mag clinical officers bende odiochieng' ma kawuono obago ng'anyo ka bende seyo pod dhi ne piny owacho kanyakla kod migawo mochung' ne weche mag thieth kaluwore kaka ok gisebedo ka girango okenge maggi kaka gisebedo ka gichwalo tije mage. Omiyo odiochieng' ma kawuono bende giluongo ng'anyo Nyakwar Mgajwa, ng'anyo mamuol ma bende gibiro bedo ka gitimo chakre saa 4:30 mano mar okinyi mar odiochieng' ma kawuono. To par ni ka ng'anyo ma kamano ochako, gibiro bedo ka gichokore e kar riengo nyamburko mong'ere kaka Green Park Terminus ma bende nitiere Nairobi. Bang' mano, gibiro bedo ka giwuotho ka giwuok e kar riengo nyamburko ma kamano ka gidhi e log tich mano mar migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka kama bang'e gibiro bedo ka gichiwo petition kata mana ywak margi e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Bende giwacho kanyo ni bende gibiro bedo ka gilimo Council of Governors, mano riwruok mago mag governors e pacho ka mar mondo mi gichwal negi ywak ma bende gintiere godo. Jofwambo magwa Nyakwar Mgajwang' mag thieth bende biro bedo kaluwonwa chal mar wach ma kamano. Kopogore gi mano, romo machielo ma bende timore buore Nairobi ka en ywak mago mag weg matatu kokadho e bwo riwruok margi mong'ere kaka Matatu Owners Association. Odiochieng' ma kawuono bende gichano loso kod jofwambo kaluwore koda ywak ma bende gintiere godo. To ywak margi nyakwar Mgajwang' en seyo mago mag jopiny ma bende osebedo ka wang'o nyamburko mago mag matatu e kinde ma bende samoro nitiere achiedh nade ma bende otucho kar miyo achiedh nade ma kamago kata ng'ur ochwal e doho to gikawo okang' mago mag wang'o matatu. To en adiera makende nikech e kind thuolo mosekadho obed Nairobi ka obed kuonde mamoko wasebedo kwaneno ka matatu iwang'o. Midhusi ma kawuono en twak makende ma bende gibago mar loso kotenre kod achiedh nade ma bende gisebedo ka gikadho chutho chutho e sekta mano mar ting'o jowuoth kaachiel koda weche motenre kod nok mano mar arita ne jogi. Gibago twak ma kamano nyakwar Mgajwang' ka onoromo kanyo saa 3:30 mano mar okinyi ma kawuono gibiro bedo ka giromo bomb blast. Kin buora Nairobi ka ing'eyo kama bende Memorial Park kata bomb blast kama bende notimore kanyo ema bende gibiro bedo ka gichokore okinyi ma kawuono. Kopogore gi mano, weche matimore e kor gwenge mopogore opogore adhi e kaunti mano ma Kisumo. E kaunti ma Kisumo jofwambo magwa bende luonwa weche mopogore opogore. Achiel kuomgi nyakwar Mgajwang' en achich moro ma bende iseyo kod nek ma bende notimore chieng' Sabato. Iwacho ni chieng' Sabato mokadho nitiere achich moro ma jahiga 48 nyakwar Mgajwang' ma bende nochuo nyawadgi koda pala mane roundabout mano ma Kondele. To gimomiyo nochuoye pala nyakwar Mgajwang' en gwandruok ma bende nowuok tok jal ma bende koro nochuo kod palane. Notuomo probox mano mar achijni. Bang'e nowuok e probox ne achich ma kama ong'ere kaka Wycliffe Kipsari. Nowuok e probox ne ma odhi ochuoyo jago ma bende notuomo probox ne. Bang'e otomo ng'wech oweyo jagono gi kanyo ma nyaka sani noyang kanyo ni osetho. Achijno osebed ka imanyo noyude kopondo e kaunti mano ma Vihiga. Nonro ma bende notim kanyo kod okwach kich ma nyaka sani osemake kendo irito chwale e nyim doho maduong' ma pachoka mar e nyim doho mar mondo mi oduok penjo kaluwore kod seyo mano mar nek ma bende odonjne godo. Nyaka sani en wach ma bende waluwo masira ma kamano notimore roundabout mano ma Kondele e kaunti mano ma Kisumo. Kok e kaunti ma Kisumo nyakwar Mgajwang' e kaunti mano ma Siaya bedo odiochieng' ma kawuono jafwambo wadwa Steve Biko luonwa wach ma bende osebedo katimore e kaunti ma Siaya ahinya to e gweng' mong'ere kaka Odhuro mantiere sub county mano ma Usigu. Giywak kaluwore kod monj mar nyang'a kinde ka kinde. Ka bende masira ma bende otimore machiegni ni en jago mantiere koda higni 25 ma bende nanyang'o monjo ma nyaka sani ndache pod imanyo. Omiyo jodak ma Udhuro osebedo ka goyo tach mane aora Mayala mar neno kapo nono ni ringre jal ma kama ibiro bed ka iyudo. Nyaka sani en ywak ma bende gichwalo mar mondo mi konygi nikech nyang' osebedo ka monjogi kinde ka kinde nek mopogore opogore ma bende osebedo ka timore. Gi sani nyakwar Mgajwang' chenro mar manyo ringre jagono ma bende nyang' nokawo kata nonego modhi godo bende pod dhi nyime nyaka gi sani. Yiena mar mondo mi gi kaunti mano ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay nyakwar Mgajwang' wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich. Odiochieng' ma kawuono obiro bedo kong'iyonwa yepo mano mar kambi mar ji giwegi mong'ere kaka Galantine Care Sanitary ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka yango taulo mag ria. To odiochieng' ma kawuono ka giyango taulo mag ria e kambi margi nyakwar Mgajwang' en kambi maloso taulo mag ria ma bende noger e gwenge mag Mbita e kaunti mano ma Homa Bay. Wendo modhialo odiochieng' ma kawuono e nyasi ma kamano en gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ma bende ang'e ni biro bedo ka twak ahinya nyaka luwore kod achiedh nade ma bende nyithindo manyiri osebedo ka yudo e kinde ma bende gidhi e dwe. Koro duto te nyakwar Mgajwang' mago gin moko kuom weche ma bende waluwoni odiochieng' ma kawuono. We amake gi kanyo ma bende wanotimore kwadhi nyime kod mbaka oromo. Wabiro bedo kwa kawo achiel kachiel. Mako wanotimore e kindego, ibiro bedo kiyudo weche mago manyien, mago mag migago, ang'ich welo kanyakla kod oimore. Gi sani yiena mar mondo mi akoyi matin, aduogo kod twak e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor.